Warwako kendo ni jotije piny owacho ma kaunti ma Migori maromo 93 nitiere kod oboke ma bandia ka maromo 197 bende pod ichich gi oboke maggi mag somo kendo pod itimo negi nonro. Maendi kaluwore kod ripot mar nono jotije kaunti ma Migori manotim higa mokalo. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko wacho ni ripodno idhi chiw ne board mandiko jotije kaunti ma Migori mondo kaw okang' mar chik. George Juma nigi ler mar wachni. Ndala achiel bang' dono ma ywago kwito oko kes manochwal e doko jokanyo machon mag board mandik jotije piny owacho mar kaunti ma Migori mano to ywak margi nene ogol gi apisno e tok chik. Gavana ma Migori ne obedo kod romo kod jokanyo mar board manyien ma otelo ko jakom margi David Ochola gi jogo ma ok ti ma ok ohero tich. Wadwa nyiso kawuono ni wan gi County Public Service Board wanyalo siani mariembi e tich kija mibadhi kata ka ok idwar tich. Komi tich ni tich en luong, ochalo tich pastor. Tine jo piny, kik ibed jatich mang'aw koti kom, tini sadare dhi kumedhiye. Thoro maduong' mar burani ne en kaka inyalo keti wechego mag jotich e lai mowinjore. Achiel kuom tijego madongo marito board manyien en kawo okang' ne lipot mar nono jotich e kaunti ma Migori manotim e higa mokalo. Public Service Board kane tiyo seche 4 kende odiechieng' to gibiro tiyo seche 12 ka girieyo kuonde ma nitiere bam kata kier moro matin. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko wacho ne lipodni ma bende odiechieng' makiny dhi mi board ni ayanga nitiere kwan jotich maromo 93 matiyo kod obok mag somo mabandia kama bende obokgi mag tiere kod penjo matho kendo pod imedo nonro. To animba kabisa ripodno owacho ni nitiere jok ma barupe mondigigo ichichgo nitiere achich ka 290 to nitiere ma ok en achich kende magi to osefwenyore 93 mana king'iyo jok mane otimo CP, KCP, KCE to gi KCSE. Pok wanono mag degree kata ma diploma to wan gi chich ni samoro jomoko barupe gi richo. Lipodni manono jotije e kaunti yango jotijego maromo 500 e kaunti ma Migori koro nego non e yore manondik gigo lemo magimako kod mamoko. Bro yudo kinde mondo giwuo gi County Public Service Board mondo one ka gik mowach kuom gigo gin adieri to ka ng'ato noyud kinde mar lero ni to chuogore nade. E nondo ma jotich manotim kod ruogno mar Institute of Human Resource Management e lo piny owacho mar kaunti ma Migori dwe mar 11 mar higa mokalo bende ne oyango ni kuom jotije mako jolo mane ondiki e kaunti ma Migori maromo 1,134 mane jotije mako jolo maromo 417 kende ema ne nyalo yangi. Lipodni ne oyango ni kaunti ma Migori ne wito omenda maromo $60 million higa ka higa ma chulo jotijego mako jolo mane ok nyal yangi. Jakom mar board mandik jotije e kaunti ma Migori David Ochola ne owach ni boardni dhi keto okenge makare mar neno ni weche jotich oloso yono makare. Wadhi tiyo ne jo Migori gi ratiro kendo lando ni board ni ok bi kwayo ng'ata pesa mondo mi ondiki kamoro. Chako tich ayanga mar boardni biro e kinde meruogno ma jotije e kaunti ma Migori osebedo kadwaro mondo ko jotije omed ngas mar tich kata promotion omed ndiko jotich kaachiel kod mamoko. George Juma, Ramogi TV, Migori.